pacha kone benedie. James anyalo nyisi ni leagues ma successful kwa chago South Africa. Premier League itayo kod independent body. Kidhi Nigeria itayo kod independent body. I can name many others. To ibro yie ni ndalo manyocha watayo league kaka a separate body ne wan gumpira ma otegno more competitive than sani. Omiyo kama ne gima transitional aruka teka recommend to mane yo monego walu mane kaka mpich wabro dongo to kapod wawe mpira ni itayo e buo federation jo federation gi gini jok ma oyier to ng'ato ka gato kod interest bare ka odwa ni team ne emodhi mbele emo mi anyalo nyisi ni kata mna ka frimbi ka kar jo frimbi ka nitie jok mosedhi mo oteriel e kiwango mar FIFA to gin competent to be there nikech ng'ato ka gato dwa ni ng'ato obed kanyo ng'ato ko bed kanyo ko bed appointed outside ko duogo ong'e no bro nwango cut mare okotere kanyo for nothing. Manyalo nyisi ni kuom frimbi ka nitie jok moseuso dhok kata plode mondo dhi e FIFA to kidhi e FIFA to kin competent okibinyalo an kaka GMT Otieno adhi e FIFA kasego frimbi higni 16 to knune an pua na tam rang'iewo do ng'ato whisky kata uso plot or dhiang mondo adhi e FIFA nikech ang'eyo very well ni gima nwang'o gulucha eba nyalo bedo go proud about to gima inwang'o through ng'ato jalo yizidi ng'ane mnane kanyo nikech an then you are not proud about it to en unfortunate ni sani anyalo wacho without any doubt jomoko ni e FIFA accreditation moko nego bed kanyo nikech either uso plot o police ng'ato ja federation kata mana club nyi neno ka ng'anene ojana makoro nyogol mwendwan ineno ka otema tek bo foso team mare odonjo o increase tibe obeda 18 ma en against winjruok kaka ne KPL go kod Super Sport to bang kelo increase timbe go 18 performance okrenano kodo ga piny dichiel yeah kuom